Jowuoth kod johala e boma ma Voi nyiso mor margi tok gach okolo mar SGR ma Madaraka Express chunge tisend Voi otieno manyore tielo mokwongo tok jatend piny Kenya golo chik mondo tim mano kaka yo mar ting'o malo chumi e gwenge-go. Kaluwore kod moko kuom jogo manolor kowuok e garino to kod mago manoidhe, gilero ni okang' no biro kelo ber mathoth. Thoth johala osebedo katiyo kod bas kaachiel kod loche mosekawo kinde mathoth e wechegi mag chwalo mwandu kod wuoth ka koro gin gi geno ni okang' mag gari chung' e kinde manene wuoth e gwenge-go biro ting'o malo uchumi. It's my second time to use SGR, but the first time to use this one for 11 p.m. Yeah, it is swift. We've not had any challenges. We are hoping it continues that way. Because even moving to Nairobi, when you have errands to run around Nairobi, maybe in the morning, it will be easier. Because now going to Nairobi using bus, it's a little bit slow. But now when it comes to using SGR, it becomes easier and faster. Because right now you can go to Nairobi, do your errands, then come back the same day. Kwanza kabisa nafurahia sababu ya introduction ya train ya saa hizi za usiku, za saa 5 za usiku. Kwa kweli itasaidia Voi na uchumi wa Voi utainuka. Tukiangalia kwa upande wa biashara, wanabiashara wa Voi wataweza kusafiri kwa wepesi. Mchana wako kazini, usiku wana travel, unaweza pata usiku waende Nairobi.